Koromga juang bang wuok e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e kar saa 7 otieno ma piny oru godo kawuono. Tim mar Harambee Stars osemol e piny mar Iran. Tim no mitaw gi kocha Engine Ferret igeno ni biro timo rako mar yot kapok gitimo rako ma timo ikruok ne tugo mano mar osiep gi tim mar Iran odiochieng' ma tich ariyo. Kenya biro rakore gi Iran e alap ma Azadi Stadium kochakre saa achiel chieng' tich ariyo ka geno mar Ferret en mar kwanyo puonj kowuok kuom Iran ok mana mano mar manyo loch kende. Stars mosebedo mag tuke pinje bang' riwruok matawo tuke mag adhula piny mangima FIFA miyo gi kum mosebedo katimo rake alap ma Kasarani kuom juma achiel. Johera mag adhula keto geno ni timno biro tiyo maber kata doko ni midhiero osebedo mathoth ndalo mokalo.